Kuom nyinga iluonga ni Shirley Achieng', aa e skul mar Usare Primary School. An ja grade 7. An gi sigana. Jo sigana ganue. Ganwa sigani mamitno. Jo sigana ganue. Ganwa sigani mamitno. Chon chon gi lala. Ne nitie mama moro mane nitie gi chuore. To mamani nosiko nyuolo mana nyiri. To chuore ne ok dwa mondo onyuol nyako kendo mogik. Koro ka nomako ich, chuore nonyise ni wang'ni kinyuolo nyako tiwiti, to kinyuolo wuoyi tikelna. Koro mamani kuom hawi marach nodhi onyuolo nyako. To chuore nikech ne ok odwa, chieng' moro gotieno kane ginindo to okawo nyathine ni to oboso maber to odhi okane e tie aora. Koro mamani nofwenye to odhi to noluwe chieng' mane odhi wite no eko kane chuore ni kia to oduogo to wuondore ni onindo. To chuore ni kane oduogo to ebe opani mamani nok luwe to ebe odhi adhiya kanyo bathe kamano. Koro chieng' moro mamani ne dhi pile pile to pidhe to ebe oweye kanyo to odhi nikech chuore ne ok odwa mondo ong'e. Koro chuore ni kane odhi to nyathini kane osechako dongo modongo modongo e tie aora kuma nokane no eko to ochako wer koneno babagi ni titititi odongo titititi odongo ni tititi odongo wuora ne kone mama Tititi odongo, tititi odongo. Kinyuolo nyako iwiti Tititi odongo, tititi odongo. Kinyuolo wuoyi ikelna Tititi odongo, tititi odongo. Koro pile pile nodhi kamano to owinjo ka gimoro wer. Koro chieng' moro kane odhi e tie aora mogik to nodhi to noneno nyako moro kumoro e tie bungu moro to openje ni nyako itimo ang'o kae kendi? To nyako nosudo bute to onyise niya, ndong' nuwita to chako werne titititi odongo titititi odongo ni tititi odongo Tititi odongo, tititi odongo. Wuora ne kone mama Tititi odongo, tititi odongo. Kinyuolo nyako iwiti Tititi odongo, tititi odongo. Kinyuolo wuoyi ikelna Tititi odongo, tititi odongo. Koro kane osewinjo werni te kane nyako ni osewerne to nyathino noringo e bungu modok kuma ne oyae. Koro chuore ni nodok adoka mobedo gi chiege ni to chiege ni nong'e kuma nyathine nitiere. Lakini ne ok odwa nyiso chuore nikech nong'e ni konyiso chuore ni eki ni ma mane oromo godo e tie aora cha e nyathine to chuore ni nyalo nege samoro. Koro noweye modhi odonge odak e bungu kendo modak adoka mopondo kanyo nyaka chieng'. To tinde adoga to tinde adongo adoga aromo nyaka e nera. Koro e sigana wanieki wapuonjore ang'o kawuono? Wapuonjre ni nyithindo te chalre. Onego bed ni gik ma Nyasaye omiyowa wago gi erokamano. Kuom sigandwa ni wapuonjore ang'o kawuono? Nyithindo gin mich meke Nyasaye koro onego bed ni waritogi maber. Wapuonjore niya, Nyasaye miyowa gweth kendo gwethnego endo onego wakaw gi erokamano maduong'. Kendo nyithindo, nyithindo onego wakaw ka gweth mar Nyasaye. Kaka mamano nomiye, kaka babano manomiye nyathi ma nyako to nokodwa. To koro mano kane bed ng'at machielo nonego okaw nyathino kaka gweth moa kuom Nyasaye maduong'. Ero uru kamano. Tho tinda. Tho. Tho tinda adong' arom gi bao makanera cho.